akienda pale tunajua anaenda kufanya kazi gani. Akienda tunajua atalipwa pesa ngapi. Na kama amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya, sisi kama serikali ya Kenya tunamlipia tikiti. Jatend piny William Ruto kawuono tero omenda mag nyota ne rowere e kaunti ma Kilifi. Wale wenye watoto wao, kuna wazazi wengine sio wote. Nikabahatika mtu akaniambia, nikaenda hapo nikapewa mattress na blanketi. Tuko tayari kusaka hao watoto na tuko na listi zao. Sirikal ochako tiyo kod riwruoge ma ok mag piny owacho e seto jopuonjre ma pod okwamo e mier mondo mi gidhi e sikul. Nyithindwa matindo ma itiyo godo mondo mi okel siko kata attack jowetegi e weche mag siasa. Koro jogi ochako beto na piki gichako beta gibeto wang'a. Luoro medore kaluwore kod tulo mag siasa ma medore kar chung' od bura ma Uriri. Machiegni e kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto otelo ne nyasi mar pogo omenda mag nyota ne rowere e boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi e chenro manonywando rowere mawuok e kaunti ma Kilifi, Lamu gi Tana River. Rowere go moro ka moro noyudo omenda maromo silingana 25 ma chako ohala. We want inclusivity. We want every young person, irrespective of their background, irrespective of the corner of the country, how remote your village is, you must get an opportunity like every other young person in Kenya who live in our cities, who live in our towns, who live in our villages. We must give them equal chance to participate in this program. The program has objectives to create entrepreneurship, to create jobs, to create employability skills, and to ensure young people access government procurement in national government and county governments. Ywaruok mag siasa ahinya e kind jogo mosenyiso gombo margi e laro kom ka chung' od bura ma Uriri e yiero mabiro medo mana kelo luoro kod lal kaseyo iketo ne jotelo matiyo marach kod moko kuom rowere machwalo ajenda mag siasa ma ok nikare. Jo Juma nigi ler mathoth. Kar chung' od bura reche kuom kuondego mag chung' od bura kaunti ma Migori ma osebedo ka ong'ere kod siasa mar kwe kuom kinde malach. Kata kamano, chal ka gima historia mar siasa mar kwe e sapkani ma Uriri koro chako lal. Luoro nitiere ni siasa mar koko duogo e kar chung' od bura ma Uriri. Siasa ma osebedo gi koko e weche mag kaluwore gi weche mag siasa, to mana e kind nyithindwa matindo ma itiyo godo mondo mi okel siko kata attack jowetegi e weche mag siasa. E kinde ma dweche ariyo nitiere moko moganda moting'o rawere mosemonji kendo hiny marach ka monj magi itudo kod siasa mantie kind moko kuom josiasa mosenyiso dwaro margi e laro kom mar jobura ma Uriri higa mar 2027. Jo Uriri ohero ga kwe. Apani for the first time ema koro wachako experience e weche moko matindo mag violence ma pok ne waneno ga. Mae osekelo penj mathoth gi omiyo siasa mar koko osechako mienje ka jubura ma Uriri kapod odong' kinde malo higa 1.5 mondo jo Kenya odhi e yiero maduong'. Wan kaka vijana wakwayo kendo wagombo ni waweuru mondo josiasa oti kodwa e weche moko dhi kare. Wang'eyo ni siasa wa ma Uriri chon ne wan gi weche moko mane wuok ni mar jadak mar onyalo biro. Kane wamiyo Nyamita kura donjone bunge mokwongo, wach mar ukabila Nyamita nokawo mono tieko te. Kar dwe mar 11 mar higa mokalo, achiel kuom rawere ne otong' marach mane owe ka ngima nitie kamarach. Kata kamano ne oduogo kuo. Ing'iyo kata kaka iwuoyo e public gi gima iwacho gi gima e dhogi mondo mi wabed kod kwe. Rawera ni moen kaka Felix Owira Okech ne ochango bang' bedo osiptal kuom dweche e buora. Kata kamano hinyruok manoyudo owe kod songa e dende. Ana neno ji adek e toka koni on the right, achaka neno ji adek on the left. Kao moni mondo akas piki mondo akas rapi akwong ne gichopo e gate. Kare jomoko adek be ne approach gi mbele na ne e gate. Ne gin namba makatin to ne gin ji 9. Koro jogi ochako beto na piki gichako beta gibeto wang'a gibeto wiya kae king'iyo ibro neno ka wiya kae ne gikat badani ne gibeto ng'olok ti tienda ne gibeto ler king'iyo kara dhoga kae ibro neno ka ne gibeto magi muko lekena. Midhiero mowira okale
Ok ne ogik mana kod kanyoero, to pod owachi kata ndalo machuok mokalo bende ne otem monje ka obila ema ne orese. Kaka nomak ji ariyo, kachopo Thursday no gotieno momake joka gokinyi, kachopo gotieno achaka bedo attacked kendo. Gibiro gi tarimbo, gichako muko na dhot. Koro gima nokonya ni dhot nigi pat adek. Nitie mapiny, madiere ariyo, kasto nitie gima malo. Koro ka gichuo tarimbo to pata mapiny cha omuoch, to madiere kumuoch. Koro ne gi struggle, koro in the process kapod gi struggle, an be agocho ne police. Familia mare nyaka sani koro dare gweng' ma Uriri, kendo tero dhi odak mana ka watne, ka nyaka sani kata nyithinde ok dhi sikul. Time pod adak e hotel nyaka sani for my security. Ne kata mana jaoda golo onge dala, nyithindo pod olwe ok dhi skul matin nikech situation abilano. Kama ninde be samoro katimra nade, okanu odhe na tema nindo kuonde machipi, nyaka tayudo kamoro mar 500 ininde, seche moko inyalo dhi nindo dala osiepni moro. Ambe nakwayo mana ni kadhe security organs mar county wanyalo konya, to konya omak na jomogine na gite mathreaten ngima na gieki, including their master, mondo ging'e ni nobody is above the law. En monj ma osekwede kod oganda mopogore opogore e sab-konyo ma Uriri. Ywaruok e kind josiasa bende osenenore kata e mbui, ka moko kuom jogo eko mosewuok oko mar nyiso gombo margi e laro kom mar kachubon ma Uriri e higa mag 2017 osebedo ka nyiso tekogi. Ibiro go kura ne ng'ama is machua. Iwinjo? Kura migo e Facebook onge. Kendo ng'ama da bedo ni sasa midhi e Facebook tidwa ni 310 nyawadu. Aparo ni mano be gima jo Uriri ok bi yiego. Kidhi e Facebook ena social media kajen ma kumi nyalo informe beji e program ma in go mabeyo gimidwa ni timne jopiny maber. To it is not there for threats kata buogo ngima ng'ato. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar jodong Suba kotelnegi kod ker mar Suba e kaunti ma Migori Japheth Riogi okoni josiasa e kaunti ma Migori kod gwenge mamoko e piny Kenya mondo were kod siasa mag koko ahinya e kuonde liete. Riogi mane wuoyo e kinde manotelo ne jodong Suba e chiwo ote margi mar mos kod kwe ne familia mar mosenindo kansila machon George Odalo, wacho ni en gima rach ni kuonde liete oseloki paw lweny ka moko kuom josiasa matiyo kod liete kaka kuondegi mag manyo ombulu. Wacho ni josiasa e kaunti ma Migori kod gwenge mamoko e piny Kenya nyaka koro go siasa mar kwe. Kweni mwadwaro nikech kopo nono ne jasiasa obiro gi mrengo ne mar biro dwaro huma mar siasa, obiro ketho liel. Mere nitie, oche nitie, nyiweni nitie, jiringa to mato kali kombe tur, man to nyiso ngwana mane. Koro na akwayo no ka ng'ato mong'e ni biro ndalo siasa ne, ogo siasa mamuol ok otama jo siasa, ogo siasa mamuol to wewa. Omiyo na akwayo kata nyithindwa ma support jo siasa go, giyie giyore. Sa siasa be podi wabiro rito siasa 2027 to siasa be nitie kamigoye to kik goye sa liel sama ji nigi kuyo. Wakwani jopiny kaachiel gosiepe gi wede duto te mabiro ka gima duong' moket mbele waket kwe mar Jehova Nyasaye. Kansila Ongei ne jakwe kendo kuonde duto te mane ntiere nohero ga kwe. Koro kansilas duto te mabiro ka kaachiel josiasa waonge gi koko kendo wakwayo ni kik ng'ato pok kabiro gi rieko moro mar kelonwa koko. Omiyo wakwayo jasiasa moro amora mobiro warwake to biyo go mana siasa to wuok odhi adhiya gi kwe ma ok waneno ni oloso plan moro mar kelonwa koko. Sasa ma lweny owuok to mago mana nyithi mine, mago mana chuo mine, ka hinyruok owuok mine madongi nyithindo kiye, nyithind mine matho. Koro wakwayo kwe makende, wang'eyo kaka siasa chalo sani, ta wakwayo josiasa madwaro to gimantie ni waikuru Ongei gi kwe mondo kwe obed e Migori County. Kuom jopiny kod jolony e kaunti ma Siaya opoyo okang' mancha ne mane jalup jatend jotij piny owacho Eliud Owalo okawo mar gweyo tao kendo nyiso lek mare mar bedo jatend piny e yiero mabiro, ka giwacho ni jatelono ni kod lony mar ariya e telo kod ranyisi mar tich makare mosetimo e lemo mopogore opogore mosetiye gino makoro kete ong'ala manyime matelo ne piny Kenya. E twak gi jofwamb weche, jopinygo wacho ni demokrasia mar piny Kenya oyiene ng'ato ang'ata chung' ka giseyo jogo mawacho ni Owalo ok oromo gi lemono. Gie kindeno ne gikwayo oganda Luo mondo omi owuo gi duol achiel kendo miyo Owalo sir motegno maonge akweda. Dhi ka dhi manyo ng'wech oko to chako gweth gi dala. Koro wan kaka josiaya
kawuono mine masiaya gi wuone wawuok oko ne gini mondo wami wuodwa support madwaro. Nyalore koso ok nyalre mi? Mondo wami wuodwa ni support odhi otime nationally kendo duogi hits ene wuoyi achiel making'iyo track records ne to onge mibadhi kata achiel. Matiende ni he is incorruptible. Koro wamiuru Eliud Owalo sir manyalre kendo gini wawuok ne wadwa ringo ne nationally. Kaka nosewacho nosuru odhi duoko piny. Jomondike Kenya kasa ni ong'eyo pek magiwinjo kar usuru. Konya gole from 35% to 20%. Ang'o madimon wasire? Mae jatelo mwaneno ka ong'iyo weche mag mine, weche mag chuo gi weche mag vijande. Mine sani endi wan mwatimo ohala. Eliud Owalo kobiro to chako weche mag sako, ochako choko mine mondo mi ochak puonjogi ni okochuno ni nyaka ititi office, tinyalo chako handi matin mondo hadi no dhi mbele. No kelo 29 circles. Wan jok ma ohala go sekonyo. Kendo neno ka sani ni waneno wachal kama. Owalo neno biro bino puonjo ji kendo neno puonjwa kendo seche kaka wachung' kaeni nitiere jogo mabende nie nembe ma seche gitimo ohala mine kaachiel gwege man kama timo ohala maber magolo rech mwabe yudo. Wan kod geno ni kowuok bobedo president wan kaka josiaya pige matimo nono kaka egi wabro pidho kod mchele wabro rewa bende bro dhi factory kendo factory bro gernwa ka. Komiti mochung'ne keto e tim lipod manarko okawo pach jopiny ma Kisumu ewi gigo mowinjore mi pek e neno ni lipodno otiyo kare kendo kelo lokruoge mageto ngiro demokrasia e pacho ka. Gikoni gibiro medo wuotho kendo kawo pach jopiny kapok gichwalo lipod ne jatend piny ewi gik ma jopiny dwani mondo mi omi pek. Gi e kindeno jopiny oyango ni gidwani mondo mi paro magichiwo mondo bed ka itiyo godo nikech pachgi osebed kikawo to gikone tijwang'o paro mar oganda. Lipodno mulo weche mag bero chenro mag yiero, chulo oganda manoyudo masira e kinde yiero kod jiwo lwasi mar demokrasia e kind chenro mamoko. Ba aidha negi wito ngimagi kata negi hinyore kata gik machalo kamano. Omiyo ang'eyo ni kawuono ka gidhi to jo Kisumu biro dwaro penjogi ni to en ndalo mage ma idhi chulie jok mano hinyore. We wish also to be able to articulate and hear from the public about issues of corruption, the issues of the wage bill, the issue of sovereignty and constitutionalism of Kenyans, their dreams as Kenyans, and where might the gaps be. He goes to the media and says they have done this committee zero. He rated us zero. It's very unfortunate. A senior member of ODM, the Secretary General of ODM, and instead of guiding and supporting this process, because we are doing this work for Kenyans. We are not doing it for the two principles. Tagonu ero kamano ute, biuru mondu los kodwa, wan thuolo kodu, onge wach mora mora mabro kethore, ng'ato kik wuondu ni gimora mora nitiere marach kamoro, biuru mondu walosi, ang'eni kuma ji lose onge gimoro manyalo kethore. Jalup gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga koro landa yanga nodhi laro kom gavana mar kaunti no e yiero mabiro. Magwanga manoyier e otiko achiel mar ODM gi gavana ma kaunti no Gladys Wanga e yiero mar 2022 ne odhi ataro kod chung' ma jatende e yiero madundo manobagi Kasipul kama nosiro Philip Aroko manochung' kar kende ka jatende to nosiro Boyd Were mar ODM. E twak mare Magwanga okoni osebedo koyudo sand kendo kata mana ofise bende olor ma ok onyal donje gino mosemone tiyo ne jopiny e lemo mar jalup gavana. Onyiso gavana Wanga mondo ikre ne piem ma iye tek e yiero mabiro kendo ok odhi dok chien e dwaro mare mar bedo gavana e yiero mar 2027. Adwa wacho ni nasebedo sama nabedo deputy governor ma Homa Bay ok aseyudo kinde maber manyalo tiyo ne godo jopiny kaka natiyo ne jopiny e higa 2007 nyaka higa 2017. Abedo your running mate to pod ok watieko our term. Tiseneno ni mondi lor na office mondo mi kik abedi office no. That means ni marie jotima ng'owa kata dak kanyakla otimo ng'owa kata tiyo kanyakla okethore. Omiyo wadhi face off kode. Magwanga dhi bede ballot e higa 2027 kode. Nase yie mase supporte to kadipono se kala lalo
to wacho no lalo no koro gimotimo go onge magwanga koro tibang'owa is no longer useful ka am no longer useful wadhi nenore kode debe mondo mi odhi onyisa koro mondo wadhi wapimre ngufu to wadhi face off kode mondo wadhi wane ni to who is who 2027 to kendo kabidok chien. Migawo mar arita koro chako tiyo gi riwruoge ma ok mag piny owacho ahinya te kuonde dak ma yuto ji nie piny mar manyo jopuonjre ma pok odonje grade 10 ma biro bang' piny owacho rido kanda mar mondo mi jopuonjre ochopie skunde bed ni gin kod uniform kaachiel kod fees kata oyo. E gwenge ma Nairobi, jotelo mag gwenge kamoriwo ruodhi koro tiyo kod riwruok ma ok mar piny owacho ma Shofco kendo nyaka sani gikwayo mondo mi riwruoge mamoko mondo riwre kodgi mar konyogi e tero jopuonjre molewo pacho e sikunde. Jiji akianza kuibia watu. Imefika wakati ikawa ni changamoto kwangu ngumu vile mtoto nitapeleka shule na tayari government tena ikaanza kutangaza mtoto lazima aende shule. So tulikuwa na bahati, kulikuwa na wakati walikuwa wanapeana hapo kwa chifu wale wenye watoto wao, kuna wazazi wengine sio wote. Nikabahatika mtu akaniambia, nikaenda hapo nikapewa mattress na blanketi. Jakiwa akanitafutia mtu hapo kwa kanisa hapa ya Catholic, akanisaidia pia kipato nini kidogo. Pia watoto 45 ambayo wameingia katika shule. Silika zingine pia ikuje katika kijiji. Tuko tayari kuwasaidia, tuko tayari kusaka hao watoto na tuko na listi zao, wale ambao nitakana wasome na wajaenda shule na wale ambayo wameenda bado wameenda na pesa nusu. Kocha mati majok mamine ma Kenya manie bwigni 20 Rising Starlets Jacqueline Juma olando kweth mogik ma jotugo 23 madhi tugo malaro thuolo madhi e World Cup e kind Kenya gi Tanzania. Tielo mokwongo mar tugo nigo Ulinzi Sports Complex Jumamos kaeto gidhi nuore Tanzania tarik 15 dweni. Juma nolero ni ne gichopo e nying ji 23 go ka girango gik mathoth magin kaachiel gi ikruok e yor paro mar jatugo kaachiel kod kaka jatugo nochiwore orako. Kenya Police Bullets to gi Ulinzi Starlets koriw nigi jotugo 13 e kind 23 go ka Police nigi 7 to Ulinzi nigi 6. Kocha no bendo nywako jotugo Nelvin Michel mawuok Nyakach Girls, Hilda Nacheko mawuok Archbishop Njenga to gi Patience Asiko ma St. Joseph Girls e kind mamoko. Initially nilikuwa nimeambia wenye walikuwa under 17 that the fact that umeenda World Cup is not a guarantee that you'll step up under 20. You have to fight, of which some of them, when I do so well, they're fighting for their sport. We have new inclusion like Hilda Natecho, Pauline, wame step up. It's the first time and actually they are very much ready. Kama tulimekiti under 17 hii wezi tushinda. Tupena jua Tanzania pia wameprepare. Say kuna tu one thing inatuseparate, vile wewe mchezaji umejiweka na venye utaenda ku approach your game. Erokamano nyakwara mogi kuom thuolo mari mago e weche manyien makagi kacha koromo sa 1 mar otieno. Wabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo to sa 3 weche manyien mago imore. Gisani bed godhiambo mokwe. Nyinga Milton Ochieng' Awuor.